Give a bit of kanyo for a long time. Bafa mawango and mar about gimoro dweche adek. But angini kakangie onge kaunti mora e Kenya ka. Manyalo thiedho kata manyalo fill gap majo Amerka oweyo gi resources manitie county. Fortunately kaka Dr. Davji owacho, sani ane county kenda understand dynamics mane county. Pesa mabire county especially migao mar thieth ok nyal romo. Kendo jo council of governors also approach national government ni gima okoro wan goni gima opoyo wani okopoyo county mora okinyalo wacho ni main problem mar jo Homa Bay, okinyalo wacho ni main problem mar jo Siaya kata jo Migori kata jo Kisumu. This is a Kenyan problem and largely an African problem. So nyaka wangi solution and kajo Kenya biro tombele kanyo to wan opportunity sani made wakony waboro bedo ni wan in the teach. Gini en gima dwaro a national conversation kata niji temondo wuo as a nation. In fact gini kikwene jo counties ok binyalo pesa duto madong national government monego bed ni dhie migao mar thieth mondo bed released immediately mondo dhie counties mondo wabed ni wanyalo employ workers, wanyalo yudo commodities kata wanyalo miyo jo wathieth e yo makare.